Koro iyudo ka party gi ineno ka sani nye katibo kal ne laws ibedo amended mar two-third gender. Gender idwa ni koro nitie kaka joma mine bonego bede leadership mar party. Joma yudhe, joma tindo dwaro bede leadership mar party. Disability bede political parties. Kogik ndalo nomination makuri miyo ji reward jomose bedo loyal the party. Yes. Tiyudo ka party leader ok ni party te mabro bedo piny ma decide ni koro George Bati emwado miyo ticket. Iyudo ka party leader man gi power. Mowacho ni ngane mi kiki mi ngane, mi ngane kiki mi ngane. Koro iyudo ni ka ngane obiro gi pesa to bedo nominated. Ka ngane onge pesa ikire oko. Koro iyudo ni kata ng'at mane ni gi power, gi paro mar konyo jopinja. Ok onyal yudo telo nikech oonge relationship mare maber gi party leader makano. Koro gima timore ni ANC party kaka marwa gimane jatendo wacho Musalia Mudavadi wacho ni sani nikech Ruto osebedo gi paro ni from the word go mane miyo nicho kodwa keto gimano kango gino keto miluongo ni coalition of political party no kelo coalition of parties gima miyo nicho kodwa ni mondo kik chande odwa ni kaen party ni en UDA to odwa ni party moko gi support agenda mare. Koro mondo miyo support agenda mabro miyo obedo gi party achiel mabro kelo presidential candidate kata ka Ruto osewuok after 10 years to wadwa ni ng'ama koro biro kucho gimenyore iye ka gigora go iye ka gikela agenda margi ka to delegates party delegates ema yiero presidential candidate ng'ami dhi mi ticket makose miye makoro wasepuodhe mwa yiedhe maber ni en okango ema chungi UDA kata chungi party machalo kama to en ng'ama wang'e ni wiye bith ok wang'e ni jaluo ok wang'e ni en ja central ok wang'e ni en mkamba wan wang'e kaka ng'at ma ja Kenya moyie mo qualify manyalo chung mabed president. Ineno Bati yes atua mwagoyo pod wago states matendo tindo kaka democracy bro gika makoro wabro giku mulo wachono ing'eni party ntiere interest weg party gi gimbe ging'iyo ni ere kaka gibiro tiyo gi party gini mondo gidonje sirikal kacha mineno ka sani omulo gini gine sirikal ka to giwinjo ka pogi make maber pogi make gine iye to pogi make pogi donje bedroom pod gin mana e veranda kacha to gidwa donje bedroom koro inoko omulo gini chapni mondo Mudavadi donje bedroom koro donje bedroom mobede e kitanda mar bedroom cha bas koro omulo gini doge ogomo namba 2 nitiere gik moko ariyo manyatimore yes one multi party democracy tieni wan gi party mang'eny oyienwa formo party mang'eny mar loso telo mondo mi wadhi mbele kaka oganda to inyalo riwori gi ng'ato kapok yiero tim unyalo riworu bang' yiero emomiyo aneno niya maybe onego wang'i chike waka wabeda beda gi party kaka wango lakini ka ji dhi e yiero ji oikre mar donjo e coalition political party or coalition kapok ji odhi yiero kata bang' yiero ji oikre mar donjo e sirikal through coalition or opposition through coalition. Insa next time ringo adwa penjo ni ang'o momiyo gombo ni mondo nikech bang' yiero ni aparo ni ma ji koro chikore mane wacho ni ji chikore ma ng'ato wacho ni koro jogi wuok kono dhi kocha ma bende en gima nyayo demokrasi adier gin nafas chiko yiene to mano be gima nyayo demokrasi nyalo tego duono buche makino gino nyalo tego nikech king'iyo ere mondo mi ibed ere gima nyiso mamiyo ibed gi party matin in a one party abro mi ng'ato osiepna miluongo ni Ugenya ni MP Ugenya David Chieng en osiepna en gi party tene member of parliament kende akeni be en gi MCS tene party leader koro ere kaka in ng'ata achiel ibede od bura kacha i represent party ni i vote kendi itimo ang'o kendi nyaka imanye jou moko to namba 2 nitiere wach ka koro kano wan gi members a beach ang'o ma mono to waonge sirikal ang'o ma mono riwore gi jomoko e coalition political party kaka wasebedo kwa riwore mondo duond obed malo mondo wachor weche oganda kaka weche dhi manda gi mwawacho aya second ariyo mondo watieki omulo utimo yiero maru mar kor gwenge karang'o nikech ma e gima koro ji wuoye sani nitie gima adwa loso mokwongo ing'eni ok inyal bedo namba adek e government prime minister prime cabinet secretary ni to wacho ni wan e balcom wan e sitting room kata ka bedroom pok wadonje lakini wan e sitting room namba 2 ji oselando yiero to wambe nyo oselando yierowa to yiero kaka mago kaka political parties nyaka bed gi system margi kaka ginyalo timo gigegi yes, koro no waselande ODM nolando 27
UDA no selande to wabe wan mana kanyo no selande 24 no selande 24 April wabe obode time ji omenyra amenya lakini gima adame do mana matin tu ni gima okangwacho ni ati ni join political parties after election onego watim amendment as much as ninga to ni right mar form political party mar join what ndi kaka onego be ni limit these rights mondo ngi kaka onyalo bedo gi party mana matin okwadwa party magu kabila urutimo welo maru karang'o mag kor gweng'e